record wach mana Morino wacho mago mag regulation of prices nengo what determines your prices kowacho rech en gima kethore piyo ok en kata rech kende any white meat kethore piyo koro rech dwaro kuma ng'ich seche te kwagolo gi e nam wan gi refrigerated trucks magwa to i refrigerated trucks gi nyaka waket ice nyaka imed gi ice bi ka gichopo e kambi marwa ka gitimo ne gi gutting ka igolo ichwero gi kumora mora ma okang kakang kigolo koket gi ka gibedo weighed koka ochak pog gi according to sizes nyaka iket gi e bende e kuma ng'ich pi man gi ice koro it's a little bit expensive penjo mana chielo mani penjo bende regulation kaka u determine nengo nikech nengo bende wacho ni samoro kambi A use kama kambi B use kama ikin mama nengo luore gi size mar rech kaka dhi uso size matin ok kaka dhi uso size maduong and then be nyaka ing'i aluora ni jogo muso go giuso nade ok inyal bedo ni ibedo expensive moingo joweteni kati bedo piny moingo joweteni koro sizes luore gi nyaka kaka Morino wacho kakitiyo gi expenses mikale kidwa keto rech ni e chiro to Global Farm un bende untiere koda iwacho ni kiosks mag uso rech nikech ka neno Victory kinyo every place gintiere koda kiosks mago ma bende giuso rech dhi kanyo to mine dhi kanyo samoro matimo ohala kaka koro Morin gini tipimo ne gi kilo un bende untiere koda stores one gi Global Tilapia shops ma kanyo to kwa use ni wauso ni jonyiepo en gin kuonde mopogore Nairobi ka one gi Kayole kuma wauso ne kaka Morin gini Mama Samaki magibiro twapimo ne gi kilo to gimbe gidhi uso Yero kama na inya nyakon ngwajo mpodo poro wach kotenre kod bero ohand rech pacho ka ute mintiere godo pono no ninja lupo inja ohand rech idwaro donjo e sector mano mar rech samoro kaka japur japith mano mar rech kejes e ponds ibedinge pogruok nyiswa ote hioro no elai mago ote machok arede ka uchiel nono wi mago ganda hido wa achiel kachiel yina mar mun mako yo machok kaduogo haduoko dama kuom ote maneno ka usibedo kuoro kikidhi babor